Erokamano, janeno mar LTN, agoni erokamano kinyi ma kawuono ni, ma Nyasaye oloso thuolo mondo mi achak awuoye kodi. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafulrani mondo ing'e jal miwuoyogo. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County. Area miluongo ni Kogony, buto Korogonda School, maduong' to wara. Ahero Yesu kaka jakwath madhold chunya. Alemo gi kanisa mar duond warruok kod chang kata Vosh, sauti ya wokovu na uponyaji. E piny Nairobi ka atiyo tich Nyasaye e gweng' kata estate miluongo ni Lakisama. Erokamano janeno, okinyi ma kawuono ni Nyasaye ochako loso thuolo mondo mi arom kodi mondo wawuoye weche moko mag Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kului mondo weche duto wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, aketo janeno ni lweti, imiyo winjo matut mondo weche madhi yalo kata weche madhi puonjo mondo mi olok ngimane kendo timne gima odwaro. Alamo kan gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, adwa dhi kodi e ndiko. To topic mara kata thuon wach kawuono wacho ni gima Puth e ngimani. Gima Puth e ngimani. Ing'eni Puth, ng'ama Puth ji ochayo. Kendo ng'ama Puth en iting'e titere kamoro mondo mi okwechi. Mano ng'ama Puth. To kawuono topic mara wacho ni gima Puth e ngimani. Omiyo muma wadwa somo, waneno jal moro ne en Puth. Kendo Puth muma wacho ni yanyuole ne en Puth. Omiyo ni ting'e titere dho hekalu mondo mi okwa pesa kuom joma donjo hekalu mar Nyasaye. Omiyo jalni niting'o titero. Omiyo wacho ni gima Puth kata ng'ama Puth en ng'ama ji ochayo, ji bolone pesa, ji bolone siling, ji bolone otonglo, ji bolone gik mopogore opogore. Mano ng'ama Puth. To muma madwa somo, jalni ne Puth yanyuolne. Omiyo mon mane tede dalano nong'e ni en Puth. Nyithindo mane nyuole dalano nong'e ni en Puth. Ng'ata mane donjo e dalano nong'e ni en Puth. Omiyo ni ting'e titere dho hekalu mondo mi okwa pesa ne joma donjo hekalu mar Nyasaye. To kinyi ma kawuono ni nitiere gima Puth e ngimani. Iwinja mama, iwinja jaduong', kata kijana, kata nyathi manyako manena ka, nitiere gima Puth e ngimani. Waneno jali to ne en Puth ma kawaida, to nitiere Puth e ngimani. Ing'eni dhier nyalo bedo Puth. Tuo nyalo bedo Puth e ngimani. Jochiende ma koso kwe nyalo bedo Puth e ngimani. Jochiende ma notho ka ok odhi tedo nyalo bedo Puth e ngimani. Manotho ka ok ogedo, ka ok okendo, mano gima nyalo bedo Puth e ngimani. Ohala manoselwar, manogore piny, mano gima Puth e ngimani. To kawuono wadwa winjo kaka jalni kanotere dho hekalu, to chieng' moro oromo gi kijende moko ariyo manopong' gi teko mar maler. To bende gidonjo mane hekalu kaka ji ne donjo. To ne giwacho jalni osekwecho ndalo mang'eny. Kendo waneno kiting'e ga tikele ka mondo mi okwa pesa kuom joma donjo e hekalu. Omiyo kijende go chieng' moro opong' gi teko mar maler kar sa 9 godhiambo kaka ne en sa od lemo. Omiyo ne giwacho ngang' ni kawuono jalni to wadwa miyo gima nitie. Pesa ok wadwa miye, fedha gi dhahabu ok wadwa miye, to gima wan go nyaka kawuono wamiye. Omiyo wadwa neno gima jogi nomiyo jal mane Puth e ngimani. Omiyo an bende Pastor Omedo minena kawuono e Lolwe TV nitiere gima biro miyi, fedha gi dhahabu to aonge go, to gima an go kawuono ang' dhi miyi. Nikech awinjo ka Nyasaye biro timo tok injili miwinjo kiyalo kane, nitiere Nyasach ono mabiro timo ni gimoro e ngimani. Omiyo nitiere gima Puth, mama moro samoro neno otieno, ne ok onindo otieno. Kwe onge ot, mano gima Puth e ngimani. To kawuono jal makelo ka, nwaneno ka nochango ma Puth, nochango mowuotho. Omiyo kinyi ma kawuono nitiere ng'ama biro wuotho. Nitiere gima Puth e ngimani. To kawuono jal makelo ka, aluonge ni Simba, sibuor moa e dhod Juda, Nyasaye maratego, Wuoro manyaka chieng' kendo Ruodh kwe. En obiro donjo to rado gi ng'ato, to bolo gima Puth e ngimane. Omiyo wadwa dhi e ndiko, wayudo ndiko mar tich joote adek e wang'. Wawinje kaka muma wuoyo. Nikech kawuono obiro rado gi mama moro, obiro rado gi jaduong' moro, kata kijana moro, kata nyako moro moyie, ma gimoro manie Puth e ngimane.
In 2018 cha ni winjo chandruok ni neno chandruok, to 2019 nitiere ma Nyasaye manyalo pudho gimiluongo ni Puth e ngimani. Omiyo ndiko wacho e tich joote, ndiko mokwongo tich joote 3 kare 1 wacho ni chieng' moro Petro gi Johana ne dhi e hekalu kar sa 9 mar odhiambo, ma en sa lemo. To e dhoranga hekalu mane iluongo ni dhorangach malong'o, ne nitie ng'at moro mane osebedo puth nyaka anyuolne. Jalni nosebedo puth nyaka anyuolne. To Petro kod Johana gin ne gidhi e hekalu kaka gidhiga kar sa 9. To ne girado gi jalni, winj gima notimore. Tadhi mbele wacho ni ne nitiere dhorangach kanyo, ne nitiere e dhorangach kanyo pile pile. Ne nitiere ng'at moro mane osebedo puth nyaka anyuolne. Ne itere e hekalu kanyo pile pile mondo okwa pesa kuom joma donjo e hekalu. To kane oneno Petro gi Johana kadonjo e hekalu, nokwayo gi gimoro mondo omigie gimoro. Waneno ka jalni Petro gi Johana, joma nopong' gi teko mar maler, omiyo jalni noting'e to tere kacha mondo mi okwechi. Kendo ji nosedonjo e hekalu, omiyo ji nobolo ne silinge, ji nobolo ne ndururu, ji nobolo ne pesa mopogore opogore. To oneno ka Petro gi Johana biro. Jalni noneno ka Petro gi Johana biro nikech jo Nyasaye rwakore maler. Petro gi Johana, jalni nong'e niya, kawuono to ang'e nadhi yudo kata 10,000 kata 5,000. Okachak achung' okachak abed ka makwech kendo. Kech noneno ka Petro gi Johana norwakore maler kabisa. To wacho gi niya, kawuono jo ariyogi adwa chiko gi tir, nikech kang'iyo jogi kaka girwakore, ang'e na 5,000 nyaka yud ka. Ta 5,000 ka yudo to kabi chung', ok bi chak kela ka, adhi tieko kata higa dwe achiel kapok abiro mondo mi akwech ka. To okia ni jalni Petro gi Johana, okia ni noting'o ang'o. Omiyo ndiko no wacho ni ni kane oneno Petro gi Johana kadonjo e hekalu, nokwayo gi gimoro. Oneno Petro gi Johana okwayo gi gimoro, jal mane puth. Omiyo wacho ni nitiere gima puth e ngimani. To winj gima notimore, Petro gi Johana nong'iso jalno wach moro. Omiyo an bende studio ka mar Lolwe TV ka nitiere gima biro wachoni, nikech Nyasaye ora ka mondo mi orad gi ng'ato. Petro gi Johana ne gin ji ajia kaka Pastor Omedo maloso kodini. Ne gin ji ajia, to ne gitimo ne jalni gimoro. Omiyo an bende studio ka anyisi ne tok injili miwinjo kawuono ne nitiere Nyasach ono madhi timoni magol gimiluongo ni puth e ngimani. Na wacho ni puth en koso nyathi, mano puth e ngimani, nikech isemanya ndalo mang'eny. Jalni ne puth ya nyuolne, koso tich, mano puth e ngimani. Isemanyo, ji yudo to ji manyo to yudo to ito ke yude, mano puth e ngimani. Koso dichuo, ma in meru ji tino ng'e luongi ni odhi oduogo, in ji ong'e ni in ok inyal dhi tedo, mano gima puth e ngimani. Ji nong'eyo ni ok inyal kendo, in kendo to mon dhi adhiya, mano puth e ngimani. To kawuono nitiere jal moro mabiro timo ni ono kawuono. Muma wacho ni ok en dhano madwa riambi, ok en dhano madwa lokre. Omiyo ndiko no dhi mbele kowacho ni kane oneno Petro gi Johana kadonjo e hekalu, nokwayo gi gimoro mondo omiye. Ne ging'iyo wang'e tir, mi Petro wacho niya, ng'iyo ane tir. Jalni owacho ne Petro wacho ne jal mane pudhre niya, ni ng'iyo ane wang'wa tir. To Petro gi Johana owacho ne gi wach moro, omiyo ng'iyo ane tir. Omiyo ne ging'iyogi koparo ni obiro yudo gimoro kuomgi. Jalni nong'iyo Petro gini, owacho ni kawuono to 5,000 nyaka yud ka, kawuono to kata 10,000 nyaka yud ka, 10,000 nyaka yud ka, be ok abi chaka bi kama kwich kata bang' to man. To gikia ni Petro, ng'ani ne kia ni Petro gi Johana noting'o ang'o kuomgi. Omiyo ndiko wacho ni eka Petro nowacho ne ni fedha gi dhahabu to waonge go kata matin, ni to gima wan go wabiro miyi. Petro gi Johana owachone niya, ni fedha kod dhahabu to waonge go, to gima wan go wabiro miyi. Omiyo an be studio ka, fedha gi dhahabu to waonge go,
to gima an go abiro mi. Omiyo Petro nowacho ni ane ni e nying Yesu ma Nazareth chung mondi wuothi. Petro gi Johana ne gin ji ajia. To jalni Petro wacho ni ng'iyo ane tir. Fedha gi dhahabu to aonge go, niti gima wan go wabiro mi ni e nying Yesu ja Nazareth chung mondi wuothi. Kata kawuono nitiere gima osechando ng'ato higni mang'eny. To an Pastor Omedo wacho ni e nying Yesu ja Nazareth yud tich. An kamonda wach ni e nying Yesu ja Nazareth yud nyathi ma semanyo higni mang'eny. An kamonda wach ni e nying Yesu ja Nazareth yud dichuo mondo kendi e nying Yesu. An kamonda wach ni e nying Yesu ja Nazareth ohala mane osegore piny mondo duoge lweti. Nikech jogi nowach ne Petro niya, nowach Petro gi Johana nowach ne jal niya ni fedha gi dhahabu to aonge go, to gima wan go wabiro miyi ni e nying Yesu ja Nazareth chung mondo wuothi. To gimoro timore ka Petro gi Johana osewacho ne chung mondo wuothi, eka nomako bad ng'atno makora chich mi okonye chung. Gi kanyono tiende ng'atno gombongne noyudo teko. Omiyo kata kawuono iwinjo kang'o matek matamo japuonj. Mama iwinjo kwe misemanyo higni mang'eny to kiyude ni mano gima Puth ma jachien oketo. Odu dalau kata odu kanyo jachien onge ni Al-Shabab gore gi KDF. Kawuono wacho ni e nying Yesu ja Nazareth receive kata yud kwe madhano ok nyal kata ma piny ok oyiengo, nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Kata beni en nyathi misemanyo higni mang'eny e nying Yesu ja Nazareth ma gima Puth Engimani, nikech gini sandi omiya chai odonjo. Ionge kwe dala mitede, ionge kwe kind mondo weteni, ionge kwe kind anyuola. E nying Yesu yud gima idwaro, nikech japuonj biro golo gima Puth Engimani. Gini osebedo kaka Puth Engimani. Iwinjo nitiere dala moro ma nyithindo mer nyaka dichuo bende mer. Magi mosebedo Puth e dala ni kata odi mama. Iwako odiochieng' gotieno. To kawuono e nying Yesu ja Nazareth, Nyasaye matimo gik madongo mondo keth lang chunye mag kong, nikech onge gima tek matamo japuonj. Obiro ketho gima Puth Engimani. Jali nwaneno ka Petro gi Johana ne gin ji ajia. Ma jali ombong ne gitiendene sama Petro gi Johana nowacho ni e nying Yesu ja Nazareth chung mondo wuothi. Kare ma e nying manigi leta 4 ni Yesu. Letters 4. Kare ma nying manigi teko. Nying ma jochiende luoro. Kare onge gima tek matamo japuonj. Ni mana nying no kende ema jochiende luoro. Omiyo kawuono ka nitiere gima osesandi higni mang'eny mama, ne en gima Puth Engimani, to kawuono Nyasaye minena kelo ka obiro loko gik madhano ok nyal. Kata ote mise manyo dala, kata ng'o mise manyo ni to keyudi, nitiere gini oselokore gima Puth Engimani. Ma indala mitede ji onge maber ahinya ni dala no en dala ma onge kwe. Ji onge ni to kang'ane be kwe beti adier. Mano koro nyango gore ga uma. Mano wang'eyo. Ing'eni magi mosebedo Puth. To kawuono nying Yesu da Nazareth, Nyasach kwe mondo donjie dala no. Odonjie dala ni. Kare onge gima tek. Mano setamo Nyasaye. En gimane ma Puth Engimani okinyi ma kawuono ni. Samoro en tuo. Mosegori ndalo isetamo gi dakteche to ok yude. Iwinjo magi mosebedo Puth Engimani. To kawuono nying Yesu ja Nazareth ibiro chung michaki wuoth kendo. Kata ji osenyieri, kata ji osewacho weche maricho kuomi, kata ji oseneno ni onge gima ber manyalo wuok kuomi. To kawuono nying Yesu ja Nazareth, jochiende manokoso matho ka ok oyudo tich ka, e nying Yesu kawuono ibiro yudo tich. Kare onge gima tek matamo japuonj. Okinyi kawuono ndio bro rado gi mama moro, kata jaduong' moro, kata nyathi moro, kata manyako, kata madichuo, kata nyathi sikul, gimoro osebedo Puth. En osomo to kowinj gima japuonj wacho. Jochiende mag fuwo nogore kuom. Ing'eni man be na Puth. To kawuono nying Yesu ja Nazareth yud gima idwaro nyathi sikul, kata ka en rieko. Solomon nokwayo rieko, omiyo nyalo biro kanyo to timo to miyi rieko. Omiyo onge gima tek matamo japuonj. Fuwo en jachien, en gima Puth. To kawuono e nying Yesu, Petro gi Johana ne gin ji ajia kaka Pastor Omedo. Kare onge gima tek matamo Nyasachwa, nikech obiro timoni. Onge gima tek matamo jakondo mula. Aluwe gano sipla saro sule mar okinyi chieng' jamondo. Onge gima tek matame. Omiyo adwa dhi kodi e ndiko mar 2. Ndiko mar 2 wayude Johana. Ndiko mar 2 wayude muma mar Johana. Johana Beach kare achiel. Wayudo ka mama moro nitiere jal moro mane osebedo matuo kuom higni 38. To nobedo kanyo manok onyal chung' malo. En bende gima iluongo ni Puth nogore e ngimane.
igni 38 ok igni matin. Omiyo in gima timini ineno ni igni mang'eny. Ineno nyathi misekonyo, ineno ni isetieko igni 10 ni ok inyal nyuol. Ineno ni isetieko igni 5 ok iyudo tich. Haijalishi. Omiyo ng'atni nosetieko igni 38. Omiyo malaike moko mag polo ne lorga to tugo pi. To sama malaike go lor motugo pi, ni to ng'ama okwongo donjo e pigno noyudo chang. To ng'atni onge ng'ama ne nyalo kete pi. Nikech kanotemo to ji ne kwongo ne akwonga ni ng'at mokwongo ema ne yudo chang. To chieng' moro romo gi Yesu. Osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. En korado kodi to ok ong'e ni setieko igni adi. Be ok ong'e bor mar chandruogino. Kata osetieko igni adi. En odwaro mana yie kende. Omiyo yie nomiyo jalni nochango. Omiyo winje kaka ndiko wacho. Muma wacho niya, e Johana 5:1 wacho ni bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap Jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kanyo, e bath rangach miluongo ni Ranga Rombe, ne nitie yawo moro miluongo ni gi Jo-Yahudi ni Bethsheda. Yawono ne nigi agulni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rong'onde kod pudhe ne nindo e agulnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. Ne tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pi ne yudo chang kuom tuo moro amora mane en go. Ni malaika moko ne tugo pi, to ng'ama okwongo donjo e pigno noyudo chang kuom tuo moro amora mane en go. To ng'at moro ne ni kanyo manosebedo matuo kuom igni 38. To Yesu noneno konindo kanyo. Omiyo nong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, waneno Yesu noneno jalni, nong'e ni jalni osetieko igni mang'eny. Omiyo kata in bende, ineno tuo mosesani ni osetieko igni mang'eny. Ineno nyathi misekosoni osetieko igni mang'eny. Ineno tich misedwaro igni mang'eny osetieko igni mang'eny. Ineno kwe misemanyo igni mang'eny ni mama osetieko igni mang'eny. Ineno ot misemanyo dala mondo midhi gedi to tamorani osetieko igni mang'eny. Omiyo Yesu noneno ng'atni ni en kanyo to osetieko igni mang'eny. To ng'at matuono nodwoke niya, Yesu noneno konindo kanyo mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo achangi koso? To ng'at matuono nodwoke niya, ni jaduong', aonge gi ng'ama diketa e yawono, nikech ka pi otugore ni ka pi otugore kadwaro dhi to ng'at machielo kwongo na akwonga. Ng'atni ne wacho ni Yesu ni ane onge ng'ama dikete pi, nikech ka pi otugore to ji kwongo na kwonga. Haijalishi ni girini osetieko igni mang'eny. Omiyo Yesu ne wacho ni ane chung ikaw pieni mondo iwuothi. Iwinjo ka chandruogini osetieko igni mane? Ka jalni osetieko igni 38 to Yesu romo kode wacho kata onge ng'ama oseketie pi ni malaike ni tugo pi ni to ji kwongo ni akwonga. To kawuono adwa wacho ni wach moro. Omiyo an bende studio kaka pastor man adwa wacho ni ane Yesu nowacho ni chung malo mondo ikaw pieni mondo iwuothi. An bende adwa ng'isi studio ka ni chung malo mondo ikaw tich moseyudo mang'eny. An bende awacho ka ni chung malo mondo ikaw nyathi misemanyo ndalo mang'eny. An bende an ka mondo awach ni chung malo mondo iyud ot misemanyo igni mang'eny. An ka mondo awach ni kwe misemanyo igni mang'eny chung mondo ikaw e nying Yesu. An ka mondo awach ni yani ni ot kata kend misedwaro mondo miyo kendini ni to jachino dagi ni ok nyal kendi, ini wuotho pinje itedo kata kawuono chung malo mondo iyud dichuo e yor ono. Obeni en dhako misemanyo igni mang'eny to kiyudi, kawuono chung mondo ikaw dhako e nying Yesu. Kare onge gima tek matamo jakondo mola. Iwinjo kang'o manosetamo japuonj. Aluonge gano Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. Momonde koni gimomako onge ng'ama nyalo loro. Bende gimoloro onge ng'ama nyalo mako. Omiyo kawuono ka in ka, iwinjo kang'o matek matamo Nyasachwa. Omiyo nowacho ni yani,
To ng'at matuono nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech ka adwaro dhi ni to ng'at machielo kuongona akwonga. Yesu nodwoke niya, chung' mondo ikaw pien iwuothi. Iwinjo? Kata pesa miseonge go matuo sechande igni mang'eny, kawuono ng'ato dhi change nying Yesu. Iwinjo? Kata mana kwe misemanyo igni mang'eny, kawuono idhi kawo gimidwaro ne nying Yesu, nikech jali no chango. Yesu nowacho ni chungi, kata kawuono aijalishi ni girini osetieko igni adi, aijalishi ni en kwe maonge, idhi yude nying Yesu. Obeni no alama no osegore piny, ma ini chako gomena to gore piny, tindi temo gi wuoch bende gore piny, ichaki donde adweya bende gore piny, tindi weyo mano idonje nam bende loko gore piny. Kawuono nying Yesu ng'ato dhi chung' mawuothi, nikech onge gima tek ma Yesu tamo japuonj. Igni 38 ok en igni matin. Iwinjo mama, nyathi misemanyo igni mang'eny, ineno ni igni 10 kata 5, ineno ni ndalogo osedhi mang'eny ni ok inyalo yudo. Kawuono nying Yesu, ka ang' gi yie tibiro receive kata ibiro yudo nyathi e yor on, nikech onge gima tek ma nosetamo jakondo mula. Haluongo ng'ano osip Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. Ndiko wacho ni gimoyawo onge ng'ama nyalo loro, bende gimoloro onge ng'ama nyalo yawo. Chieng' moro romo gi wuod Jogerasi, jal mane wuotho kuonde liete, chamo wiye jomotho to ng'olore gi kite, noywak malit, ng'ama ne nyalo rese onge. To sama noromo gi Yesu godhiambo, to jochiende noringo modonjo ngurume. Kare onge gima tek matamo japuonj. Wuotimeo jal mane mufuto kwecho, chandruok ariyo noromo ngimane. To ka noromo gi Yesu, to Yesu Wuotimeo noneno kare onge gima tek. Kawuono iwinjo ka gin mane mane nie puth ngimani. Iwinjo mama, en gimane mane nie puth ngimani? En kwe, en ang'o? En chang, en ang'o? En koso nyathi, en ang'o? En tuo, en ang'o? Iwinjo ka en ang'o? En ang'o? En koso ot dala. Jine tino gero nyaka malit usiko, jachien odagi moketo ji e jela, ni ok nyalo gero ute mabeyo. Kawuono nying Yesu idhi yudo tich migero ot e nying Yesu, nikech onge gima tek manotamo japuonj. Onge gima tek matamo jakondo mula. Haluongo ng'ano osip Lazaro sule mar okinyi. Mama moro chieng' moro biro timo nana ni pastor, asemanyo dichuo otama, tinda tedo kuonde 4 mageno serumo. To nang'ise ni bedi gi yie. Mama kadhi somo Zaburi 107 kare 4. Ni jomoko ne baya thim, ne ok ginyalo yudo mier ma ginyalo dake, nikech nokayogi mariyo nologi migeno mana gin orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruok no. Motelo negi nyaka dala ma ginyalo dake. Kare nitie en gimane ma Puth ngimani. Kawuono winjo kibiro pudh gik ma Puth ngimani, nikech onge gima tek ma nosetamo jakondo mula. Haluongo ng'ano osip Lazaro sule mar okinyi, chieng' moro muomore e liel. Ka Lazaro osetho motieko ndalo 4 e bur, japuonj kore ka muomore, kata kawuono biro muomore e ot moro kata e dala moro, ma kwe nosebedo maonge, ma nyathi nosebedo maonge, ma tich nosebedo maonge. Onge gima tek matamo japuonj, nikech Nyasaye ni ka. En ok oriambi be ok olokre. Iwinjo ala mane osegore piny. Iwinjo in tinde chayo, tinde ywak ni an ka chako ni jachien nokawo nyotani jachien nokawo ni ohala ok nyal dhiga mbele, ok inyal yudo. Mano gima Puth ngimani. To kawuono ka jalcha nwaneno ka nitiere dho hekalu, kane kwecho jal mane Puth ema noyudo Petro gi Johana, to nowacho wach moro ma jalcha nowuotho. Waneno ka Yesu bende chango jal moro mane osetieko igni 38, kane jochiende mag tuo nogore kuome. Kare onge gima tek matamo japuonj, nikech adhi kodi e Muma mar 3 mondo walam kodi Nyasaye. Muma mar 3 wayude fweny. Muma mar 3 wayude fweny 1 kare 8. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, ni Ruoth Nyasaye wacho niya, an e chakruok kendo an e giko. An e Nyasaye manyalo gik moko duto, jal manitie kendo mabiro betie. Nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Ndiko no wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, an e chakruok kendo an e giko, yani an e Alfa na Omega. An e Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto te, jal manitie kendo mapod biro betie. Nikech adwa lamo kodi, onge gima tek matame. Owacho ni an e Nyasaye manyalo gik moko duto te, manyalo mi nyathi e yor ono, manyalo mi tich e yor ono,
manyalo kelo kwe odi e yor ono, manyalo mi breakthrough e yor ono, manyalo tamo jochiende mag kongo manosegore dala e yor ono, nikech onge gima tek matamo japuonj. Awinjo ka dwa lamo kodi Nyasaye, awinjo ka teko ne oselore studio ka mondo alam kodi Jakondo Mula, osiep Lazaro, Sule mar Okinyi. Ndiko wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino, omiyo weyane gimitimo. Kinyalo mulo TV timul, kinyalo gochonge piny kanyo, tigochonge piny mondo ikaw yie maduong', nikech Nyasaye dwa oro kama intieno. Kuluya ne walam Nyasaye. Ago ni erokamano Wuoro Maler, aketo janeno ni lweti. Erokamano Nyasach Loch, en Okinyi ma jaber mane losonwa thuolo. Awinjo ka gima nie pudhni idhi golo kuom mamani, kendo idhi golo kuom jaduong'ni kata kijanani, kata nyathi ma nyako ni japuonj. Ne kako seywak ne ok onindo otieno, to kawuono ndiko ni wacho ni badi ok chiek be itiyo kodino. Japuonj Puth Gima Puth Engimani, miye gima odwaro. Obeni en tich, obeni en kwi, obeni en nyathi, obeni en ot, obeni en ang'o modwaro. Nyasaye mi ng'atni. Erokamano kalamo kan gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka wacho nyinga, adwa wena mana mondo watudre sach Nyasaye. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu Kogony, Kisumu County, buto Korogonda School. Awacho na lemo gi jodwandro kod Chank, Nairobi ka e bwo Bishop Barakodoro, kachiel gi Bishop Joram Oruko kod Bishop Erastus Kwaka. Omiyo ane branch mar Lakisama, duond warruok kod Chang. Ji mang'eny osekawo namba na moyudo konyruok. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo kaw namba na ka in e town tikaw mtoka 25. To lori mwisho Lakisama iluongo ni Bakery. Ami nyalo kaw namba na mondo mi watudre sach Nyasaye. Namba na mar simu en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Namba na machielo and 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kapok atieko Nyasaye nomiya skiza tune oringo piny kanyo, ji osekao kendo sami gochonegi giwinjo ringtone Zaburi 91 kod Isaya 61. Giseyudo konyruok, giwacho ni pastor Nyasaye nomiyowa kendo wayudo konyruok mang'eny. Omiyo kaw skiza tune oringo kanyo, kaw kamano to Nyasaye mondo gwedhi kwaromo e sach Nyasaye. May God bless you.